TV Nairobi. Moko kuom Jokenya koro yuak ni golo omenda mag chenro mag dongruok NG-CDF dihinyo oganda ma pacho kae okang' mamalo. Gilero ni kata obedo ni samoro omenda go ichiwo e ng'eruok, lal maduong' pod idhi mana bedo ne japiny, ahinya to mago manyalo gi ni piny mosebedo ka yudo kony mopogore kokalo e aguch omenda no. Gikwayo sirikal mondo bed piny onon kendo kapok gidhi nyime kod golo oko aguch omenda no. Odiochieng' manyoro doho nong'ado ni aguch omenda mag dongruok mag NG-CDF tiyo e tok chika. Seche ma CDF no gol, jogo mok nyal dhi yudo kony nade, to CDF no nyalo konyo nyathi moro mok nyal ma samoro timo penj ten nyathi mariek tiyudo kaka imanyo CDF no to dhi skul. Koro akwayo jotelo kaka MPs ma CDF ni e lwetgi mondo ng'i kaka nyalo wacho wachno motegno, wachno kik gol. CDF mar MP mano pesa makonyo oganda kendo konyo oganda maber ahinya matie Kenya. Ma wano kwaero mondo CDF na orum. Gini ok en mar MPs. Kauru wach mar CDF goluru oko kuom MPs. Gini nye en marwa kaka jonyuol manye gini nye konyowa nyithindo. MPs nye gina ngas mwakadho kuomgi mondo be gindusnwa pesa no matin mondo mi nyithindwa osom. Wano kwaneka en big blow to the MPs, but en big blow ne jopiny. Osebedo kokonyo ji, nyithindo maonge nyalo, omiyo koro dewaher sirikal gi MPs gi. Gibed piny mondo ging'i kaka inyalo chiw CDF ni yo maratiro, nikech yo mosebed kichiwe ema pani nyakelo gigi be mondo mi jogi gole 2026. But oken gima ber nikech piny ni sani maisha tek, ji te ok nyal chulo school fees. Ntie jok mok nyal kabisa to nigi rieko. Koro jogi obotimo nade? Ramogi Juang gi kanyo yiena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo otieno makawuono. Bang' yoyo makao sani abobedo kaduogo kod wendo mano jaod bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi en bende olernwa pache kotudore kod wach mar NG-CDF tiyo ataro mar chiko miyo chwelnwa penjo kata paro moramora. Abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa e chenro mar ang'ich welo otieno makawuono. Kik idhi mabor. Mama mwenzangu, si ulifurahia Mama Mpenzi package ya last week? Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea Mama Mpenzi package ingine na bado inatoka Quickmart. 500 ml Kinangop milk mbili, 119 down to 88. Raha home baking flour 2 kgs, 159 down to 135.